Tim mar Kenya Harambee Starlets nodhi nyime gi loch e tuke mag CECAFA Women Championships madhi nyime piny mar Tanzania tok loyo tim mar Sudan ma milambo gonde 4-0. Jatugo Faith Mboya ma osebedo gi tugo maber noloyo ne Kenya gol mokwongo e dakika mar 2 ka tugo nodhi e yueyo ka Kenya ni nyime. Violet Wanyonyi noloyo gol mar 2 dakika 3 tok tugo chakore kendo e dakika mar 66 ka Harambee Starlets nomedo gol mar 3 mane olo gi jatugo Martha Emodot. Jatugo masule club mar Police FC ma bende en kapten mar Harambee Starlets Elizabeth Ochaka noloyo gol mogik mar 4 ne Kenya. Kenya biro rakore gi tim mar Tanzania e tugo mogik mabiro nyiso joloch e tukegi ma higani. Violet Wanyonyi! Tumaini, kona fupi, tongele kosi kubwa ndani sana, ndani nafasi kwenye kamba, wanapata bao la 3 Harambee Starlets. Haraka haraka ile kona ndani kule, ipotosi ndani kule, Unapokula na wakubwa wewe ishia kula wali, nyama waachie wao.